Okang' mar ariyo matimo bero ne ringre mane ogole liete Mashaka Hola ochakore okinyi makawuono. Jatend Migago mar arita Ngire Kithure Kindiki nochopo Malindi okinyi makawuono mar puodho chakruok mar bero no. Kindiki okoni ng'at achiel manyicha resi nyowito ngimane odiochieng' manyoro. Gino makoro kelo kwan duto mar ji ma osetho nyaka 241. Bende oyango ni pod nitie liete buora mapok gimulo gino makoro chunogi mondo mi giyud kata giyar badgi malach. Chenro mar reso ji mapod onano ni otwe bungu no pod dhi nyime kanyaka sani ji 91 oseresi kowuok e bungego Mashaka Hola. Who had been rescued from Shaka Hola forest and taken to hospital for stabilization because they continued to resist eating. We tried our best to feed the victim of this horrible crime with a lot of resistance, but because they had already been weakened significantly, that combined with their resistance to it made them to succumb last evening. And therefore the total number of deaths so far is 241, including the 5 skeletons recovered after the exhumation exercise was suspended last week. But unfortunately, we have evidence of more graves in Shaka Hola forest. Therefore, the suspension that took place on Thursday of the exhumation exercise is meant to allow this post-mortem exercise of the 129 bodies that are here to make sure that we are able to free this hospital mortuary because it is of limited capacity and there are other deaths occurring through normal attrition, and therefore we'd like to free the facility, transfer the bodies to a temporary morgue. More victims were holed up in that forest, and our experience in the last 2-3 weeks has shown some of the victims are attempting to escape from both the Mackenzie land Ramogi Juang nochuno bila mondo mi odir iro malungo wang mariembo johera mag Maina Njenga manochopo log tich mar Okwach Kich DCI Bore Nairobi. Maina Njenga nochopo kanyo kinyi makawuono toka kane odhi e badgi Manakuru nyoro kagisani ondiko dhoge wach mitudogo ni noyud bunde lisasi kod nyasore dala ne Nakuru. Ola nyambaga ntiere log tich mar Okwach Kich kendo miyowa mathoth nonyiswa wachno bang'e nyakor Ramogi kata kamano en wacha bende Walter Luon machiegni inyang'wa tude kode bang'e kendo nokelnwa ler mar wechego. Kwadhi mbele wang'iyo weche mamoko e chenro ni mar Migago nyakor Ramogi Juang kama bende podwa kolonia mago motuche thoth gwengewa mapachoka. Jagoro maduong' mar riwruog jotije Koto Francis Atwoli koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance orade wang' gi wang' e tieko ywaruok mar siasa madhi nyime e pachoka. Atwoli wacho ni aput manochuogi ma idendo ni bipartisan committee ok bi nyuolo olemo moro amora ka jotelo ariyogo okorado ma oloso gi ng'uono. Atwoli wacho ni piny Kenya nitie kama rach e yor uchumi ma pogruok mag siasa ni biro mana medo kelo liet e pachoka. Kendo riembo kara joket mwandu ne oloso Kisumu kama ne romo ntiere romo ma jotelo riwruoge jotije mapachoka. Yote ni juu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto kukutana watu wawili waangalie ni njia gani, because they are stakeholders katika hii nchi, ni viongozi kivyao. Wakutane wawili bila chopo ile watu wa katika chopo hizo chopo zao, those are small people, ni watu wa chini sana kwa hawafai wakutane waombie mfuate hii njia ndio mwafaka. They can find a solution when the two meets. Wawili wakutane waseme this is where we are, what is the next step.
waje pamoja, watafute njia muafaka ya kukuza uchumi. Bila uchumi, kuangalia mambo ya uchumi, shilingi yetu itazidi kudidimia, itarudi chini sana. Itafika pale ambapo utapata shilingi yetu kwa dola inaenda sasa ni karibu 130, between 135 and 40, itaenda zaidi ya 200 shillings per dollar, ambayo hiyo haitakuwa economy, itakuwa ni shattered economy. Kwa the county Masia nyakwara mgajuang midhiero medaloro jalup governor Masia William Oduol kasani jogo mawuok e gwengi obalo kode kalore kod ywaruok ma en go governor James Orengo. Kotane gi Fred Ongaro giwacho ni Oduol koyo lwenje wuon ma ok oriwogi kaka jokadenge ma en kama oyaye. Gisingo ne Orengo ni gichung' kode ka gikwayo Oduol mondo mi jatende luor kao kamano to gwe tao kendo wuogi apisi. Gimedo ni Siaya dwaro kwe ma ok gwandruok e kind jotelo mabiro thiro chenro mag dongruok. Matimo seche maparo mar thicho Oduol okono osechwale od bura kendo ibiro winji tarik 29 dweni. Kalure kod koko magore Siaya County between governor kod deputy mare mawuok Kadenge. Deputy en wuod Kadenge, en wuonwa, en owadwa, kendo en wawuok kod gweng' achiel. To koko mogoyo no okomako Kadenge sub location. Koko mogoyo en mare kaka deputy governor. Kalure kod gik mosetimre Kadenge, nyingwa osebedo marach kaka jo Kadenge. Kane nitie investor Kadenge, no wacho ni jo Kadenge ne wariembo. Turu ywaro. Koro nyo wabuok. Ka kendo gima ne otimre cha, mane pinje moko koneno maber. Kendo waneno kochakre Siaya County. Mano gino okwayiego nikech maga chiel maketho dongruok ma Siaya kende neno jakomwa Raila Odinga ni county mamare ema lweny nyalo wuokie lweny kabilano. Mano okwasiro nikech seche gwaseyudo lal le Kanyaboli osedhi maktasani wan kod gik manyo konyo Siaya County magini ledhi onka ledhi modho. Koro wakwayo deputy ma en wuodwa bed piny mondo kanitie wach nitie jokadenge ma professional luong gi mondo udhi bed office maka governor iwach weche machandi. Oduol diere mane campaign mane gidonji campaign gin kod governor James Orengo. Nitie gik mane gichiko wane gidhi losonwa. Koro gie sani en wawinjo mna nyinge radio to okotim gik matimre. Koro governor tiyo tijegi kende nango. Koko mantie motero ga radio ni Siaya County kama entie office no onge kod jomoko motelo kata wadgi moko mowinjrego monyalo tudogo wach mondo los wachni mondo wek tero weche gi media mondo duogo tudre kod jatende giwinjre gi chak tich achiel. Bad Migago mar doho dhi nyime gi keto kenge mag duoko piny buche madhugore doho kokale keto yore mamoko mago maketo winjruok oko mar doho. Kaluwore gi Caroline Kendagor, jatend mochung'ne riwruok mar jothek yo machielo mar kelo kwe kind oganda mosebedo kayware makelo nok mar winjruok e kind jopiny en loso weche oko mar doho. Odwa ni mondo ochak chenro manyalo neno ni buchego tieko ndalo matin ka yalo moloyo to buche mapile mag doho matiyo kata higni 5 kapod yalo to itiyo gi omenda mathoth. Ni mar mano biro miyo jopiny kao seche matin e doho. Nia ya Kota Next Mediation ni kuhakikisha kwamba zile kesi ambazo zimekuwa kotini kwa muda ziweze kusuluhishwa kwa haraka. Kesi zikitumwa mediation zinapewa siku 60 na ikiwa wataelewana ile maelewano inaletwa kotini inachukuliwa kama uamuzi wa koti. So inapunguza ule muda ambao ungekuwa na mashahidi wakija kotini, inapunguza ile muda ambayo ungechukua kuja kotini, inapunguza ile gharama pia ambayo inahusika na kesi. Na vile vile inahakikisha pia kwamba zile kesi ambazo zinakuja zinaisha kwa upesi. Kuna watu ambao hata hawezi kuendeleza biashara zao. Kuna mtu ambaye yako na kesi hapa anataka kutembea, pengine amepata kazi Dubai lakini yako na kesi hawezi enda. Imekuwa ikisumbua sana wananchi na inanyima wananchi haki yao kwa sababu tunasema justice delayed is justice denied. Sasa ukiwa na kesi ambayo imekaa kama ule jamaa amesema alikuwa ndani katika rumande miaka 19, sijui miaka 10 na ngapi, ile justice inakuwa delayed, kwa hivyo inakuwa umenyimwa haki yako. Kwa hivyo mimi naona
ni njia ambayo tutaikaribisha kabisa. It is a very welcome step from judiciary. Kesi za barabara, ni kesi za lika, ni kesi mingi ambazo sisi zinatuguza, ingawa as county government hatuna ile reach kubwa sana ama ile say kubwa kwa judiciary. Kwa hivyo tunafurahi sana na tunahakika hata ile workload ya judiciary itapungua na mwananchi ama mkazi wa Ng'enda atakuwa akipata huduma ya rahisi na haraka sana. Kwa the county Makakamega jotich ma county Makakamega ywak ne Migago mar omenda kuom deke chudo mar osachgi. Giwacho ni osekalo dweche 4 kapok ochulgi kendo gintiere kod chenro mar medogi tich e kembe mag ji giwegi ma oginyiso gikwayo Governor Makakamega Fernandes Barasa winji ywakgi maonge mibadhi moro amora ni mar gitiyo gi pesago e chulo ute magidake kod school fees. Hatujalipwa kwa muda wa miezi 4 na tuko na familia ambayo inatutegemea kule nyumbani. Tunaomba Mheshimiwa Barasa atusaidie kwa sababu tumetoka na hii county mbali. Tumekuwa kwa CYS kama youth, tumetoka pale na Mheshimiwa Oparanya. So tukakuwa na hopes kidogo wakati tuliwekwa pale kwa guards, tukijua kuwa tukiwa pale county siku moja itatusaidia pia ituweke mahali fulani. Sisi tunaomba bwana governor, sisi tunakupenda, tusiweke kwa farm na tulipe mshahara yetu. At least tuko na familia yenye inatutegemea sisi. So uhusiano wetu na county tunataka iendelee vizuri. Lakini tunaelewa governor, pesa maybe haijatoka national government ikuje hapa mashinani, lakini wangeita meetings tukae nao tuongee tujue nini kinaendelea, kwa sababu tunaona kama tunaenda tu kutupwa kwa security firm ambaye hata tujui historia yake. Ndio hapo tu ndio shida, lakini hatuna shida na mheshimiwa governor. Kuna wale wanalipwa kwa serikali ya kaunti ya Kakamega. Na shangaa sana ni kwa nini security guard hatulipwi na ile hali idara zingine zote zinapokea mshahara wao. Kwa dhibali nyakura mgajwang seneta Maogwel Karen Nyamu wachano chwalo pare od bura mano mabiro neno ni somo mag lony manyasani kata digital literacy oketi kaka somo ma ochuno ne jopuonjre duto e pacho ka. Nyamu koni tije masani oyiengore kuom lony manyasani kendo kaka achiel kuom yore mag iko jopuonjre ne ngima mag tich. Somo go winjore ket mondo omiyo tim kod jopuonjre duto. Biro dwaro mondo jotich duto mag piny owacho timnegi nonro mar yango kagi duto gin kod ng'eyo mano mar lony manyasani. Seneta no bende jakanyo mar committee mar weche lony network e kinde romo mar hingo odiochieng' mar jiwo lesson mano mar computer midano International Computer Driving License. Romo no bende ne gigeta yanga piem mabiro kelo kanyakla jima wuok e piny Uganda ma Uganda kaachiel kod Kenya kaka achiel kuom yore mag jiwo somo mag lony manyasani. Education, Machogu and other government officials to make sure that we are successfully bridging this gap. But my law proposes that it should be a mandatory requirement right from school and right from the interview level of joining the public service to have at least the minimum basic digital skill. There's a world of opportunities in the digital space. Luckily, our young people are embracing it. And a bit of discouragement is how the government has not been creating the opportunities, or they have not been there. But I want to encourage the young people that this is a government that has a lot of political will and are whipping you up, you young people. Get innovating in your own space. As Kenya, we have around 900,000 graduates who are joining the labor market. We have a poverty rate of slightly over 30%. Over 80% of our population earn less than $5 a day. So the way the county government of Nairobi is looking at addressing this challenge, of course, is by playing a major role in terms of supporting the digital economy. And we've been able to structure the county in a manner to be able to do exactly this. Oyo matin nyakura mgajwang' chendo ni mar Migago to kwa duogo pod wantiere kod weche mathoth kete mana kae Ramogi TV.
Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12. Upate game zote correct. Nilipata 12 over 13. Win 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Samaka ufunde nigilonye ne ngiso ni departments go through. Watu wangi mora madhako nyaru wako. Gibora mama dichuo nyaru wako. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mara Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Machiegni kendo nyakora mgajwange chendoni mar Migago tiri nyake county Masiaya. Kama obila Masiaya opudho nyasore puodho moro maromo eka achiel e gwenge Masulu machiegni kod bomano. Apisas mag obila mano otelnegi kod county commissioner Masiaya Robert Ngetich nomonjo puodho no mano opidhie nyasore kendo oduma bang' yudo maling'ling kowuok kuom oganda. Ngetich wacho ni wuon puodho no mane omaki kata mane ok omaki ne geto golo nyasore go kaachiel kod oduma e kinde mag keyo mag cham ka omedo ni piny owacho ok biyo thuolo ne ohala machal kod mago. Oganda bende ikwayo mondo chiw ripot ne obila ka gichich kod gik manyalo bet ni opidhie puothe machik ok oyie kaka nyasore. Somebody had planted what is suspected to be cannabis sativa. So upon receiving that intelligence, we came here as a security team and we have embarked on uprooting, and you can see the quantity. For now, we may not state the market value, but I think you can see it is quite substantial amount. It's approximately an acre. And you can see the person had intercropped with the maize. So as the maize was flourishing, maybe expecting by the end of by when harvesting time, both crops would be ready. So we have not apprehended the suspect, but investigations are ongoing. Kapodo ntiere county Masiaya nyakwar mgajwang joriembo mag boda Masiaya obogo bago ng'anyo nyaka ya peace commander mar obila makono Michael Mushiri mar chwalo ywak gi kaluwore kod monj ma itimo negi kendo imayo gi apike seche mag otieno kod jomaundu morwako lep obila.
Kotane kod jakom jobodaboda ma lego Songa e County Masia, David Achola, gikoni en gimalit ni kinde majoriembogo tiyo matek kendo mondo gitiek chulo hola mag apiko, jokwoe mayo gi apiko kapok gitieko chudo to bila to okawo ndamo mora mora. Giseo bende kembe mauso apiko e yor hola magikoni chal kagima ong'eyo weche kuo ma ahinya mago mageta apiko ma okawo e yor hola. Magi owacho bang' kweth moro mar jobodaboda goyo karamao achich mar kuo apiko e gwenge mafunyola. Ikwalo gi othieno tikwalo gi odiechieng'. Jogo mamawa pikipiki wan wang'on jogi wuotho kod uniform mag police kendo gini combat. Inwang'o ka pikipiki achiel ma 150 giting're dhano 4. Sama giting're ja 4 no giriembi kendo giloro ni kendi chung'. Ka gisekawo kuomi apiko gikawo pesa to ging'isi ni mondo idhi police station. Police station kidhiye idhi nwang' ka gino onge police station mochope manyiso ni joka gin jokwoe. Kora wakwayo county commissioner ka achiel kod county commander marwa Masiaya giriwre kumoro achiel gigol askache mondo patrol indarini duto te. Joma kawo ga uniform gi gigolo ga uniforms gi kanye to bunde gigolo ga kanye nikech ka giromo kodi to ging'isi ni gin police to ging'isi mondo idhi station. To ng'at mang'isi mondo idhi station ni okawo sim kuomi, okawo pesa kuomi, okawo kuomi nyaka pikipiki. Ging'iswa kaka pikipike wagilal. Nikech imawa pikipike to gin kwadhi kuro to giwachonwa ni gima gikonywago onge pikipiki osedhi. To kidong Dagareyas mar 20,000 timanyi maktabed an traka ni neno serumo tidwa manyi nyaka Buobur biyud pikipiki. Legwe Samia chipoteda bang' jabodaboda kara jobodaboda modhur e gweng' mafunyola manoweyo kowang'o ng'at achiel mana giwacho ni en achiel kuom achudhe mosebedo katimo kuo mar apiko e gwengego. Jal manowang'e ot nomonj kod jobodaboda mawuok Bukiri kod Ganga kanofulo jowetegi miwacho ni okwelogo. Gino manomiyo owang' udi mamoko mag achijego. Bang'e to ne gilal gi apiko mekgi, kata kamano obila timo negi apedha. Kati hoche gala sana mbwani bago atanare mudaro jumati bago atanare mudaro etenda nge enyumba mwanange ageta kaire enyumba mwanange Kwa sianya kuramga juango gai marazimio la umoja wa Kenya lansha la mulodinga timoro moko jodongo mago magiliwo Council of Elders e karomo marma magreso nyango e county Makisumu. Watu drachel kachel gi jafom marwa Millicent Adhiambo mantiere e county Makisumu mondo me nyiswa matuti kutendre kod romo maogai marazimio la umoja wa Kenya lansha la mulodinga bedogo gi jokanyo magiliwo Council of Elders. Millicent agenirio makare nyiswa ni to nyake sani romono angogeni mose wachi eto osebedo nade nyake sechegi. Millicent kai winje wanyiswa ni to romo mabende hoteli egugai marazimio la umoja wa Kenya lansha la odinga mabende timore county Makisumu. Mama Grace Onyango ho nyiswani to dina deta ngogi ni mose bede kitwa kiwigi hero machal kod bano. Millicent Adhiambo kinyalo winja. Millicent kinyalo winjo wato nyiswana tangadhi mbele county Makisumu. Haya, chalo kagima ntire ng'ikruok weche go mag tulo kwa mga juangang nwa dog kendo ir Millicent Adhiambo mabende ang nemiwa matut kotendo giromo maro gai marazimio la umoja wa Kenya Lions mabendo bedo kanyo gi kata jokanyo mag luwo Council of Elders e county Makisumu adok kanyo mana thuolo machok kende. Ateri nyaka Rongai obila gwenge Marongai county Manakuru makachich moro mitudo gi ohala mar nyuoyo kong'o ma ok opuodhi. Obilago nomake apedha mane gitimo e kardak ma Olive Inn kama ne giyudo boxes 100 mag kong'o mane ilose odno. Komanda mar obila Marongai Wilberforce Sicharani
wacho ni oseket math go e gari moro ka idhi usgi dukni mag gwenge ma Naivasha. Obila go dhi nyime gi manyo wuon odno, bende gichich ni en wuon ohala no. Na nusu tulipata habari kutoka wananchi kwamba kuna nyumba ambayo wanashuku kuna pombe hizi second generation zinauzwa. Tukapata kuna gari Probox imewekwa hizo pombe second generation. Tulipoingia katika hiyo nyumba, walikuwa inatumika kutengeneza hizo pombe za second generation. Tumepata mitungi, tumepata jerrycan nyingi sana, tumepata stickers. Kwa duogi bure Nairobi kanya koromgaji wango bila ochuna mondo me odir iro malungo wang mano mariembo johera mag Maina Njenga mano chope log tich maro kwach kich kara DCI e bure Nairobi. Mana kata Maina Njenga no chopo kanyo kinyi makawuono to kane gidhi badgi Manakuru nyoro kagisani ondiko dhoge wach mitudego manino yud bunde lisasi kod nyasore dalane e kaunti Manakuru. Walter Nyambaga ntiere log tich maro kwach kich DCI kendo miyo mathoth tuda chiel kachiel gi Walter Nyambaga. Walter ageno liyo makare nyiswani to dinade e kar log tich maro kwach kika DCI e kaunti ma Nairobi kotudre gi mago miwacho ni Maina Njenga mabende ne en jatelono mar kwetha mar Mungiki no chopo kanyo nyiswa no bedo nade nga nyiswa kano bila be no ke Uganda gi iro malungo wang. Walter Lydia, adieri ma kar kende en ni are seche magariyo okinyi nyaka chop seche gendi tich okosebedo mayot ahinya e apaya ma Kiambu kaachiel kod log tich mar okwach kich mwedore Kiambu County kaluwore kod jasiasa Maina Njenga mane ochopo ka seche magariyo mondo mi ondik dhoge kane idwa ni mondo oda dhoge kod obila mosebedo katimo nonro bang' yudo bang' make kendo egwe county Manakuru. Kinyi makawuono jatelo nochopo kaendi to kendo nochopo kod jodito mag Azimio la Umoja One Kenya kum seche maromo 4 jatelo no ne oket mane ot moro kanyo endo kirito mondo mi da dhoge mak mana ni kane chopo e seche mag 6:30 kama endi to jatelo no kendo nochako gol e log tich mar okwach kich endi e kendo bendo nduny kod ng'wech gi apisas mag okwach kich ma bende ne oriko koro ni kode mak mana ni kinde mani gole kaendi okinde mage ndegwa Njiru mane entiere godo mani onge andika mora mora kata mana wach moketne maduong' manomiyo make nyaka chop seche gendika koro okong'e ni to jatelo no ringo doko chomo kumanade mak mana ni ng'wech maka kod kacha kaluwore kod jo erane manochopo kaendi mane orito nyaka seche mag 5 koro ne orakruok kod obila kane gidwaro ni mondo jatendgi noendo mondo wuok kodgi kendo bende we thuolo kaluwore kod dwaro margi ni jatelgi noendo iluone mana wach jodito mag Azimio manochopo kaendi mar chung kod jasiasa mosebedo kantiere riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mokelo kanyakla Jeremiah Kione Eugene Wamalwa kaachiel kod George Lushiri wa Jakoya moloso kod ute mag fombo toka jatelo nosetiny oko e log tich mar okwach kich mantiere e apaya ma Kiambu kaendi oluwo ni onge makosa mora mora mondik ne jatelo no mak mana ni giluwo ni weche ma itudo godo jatelo no endo kata mana e kit kaka gwandruok bede kinde kod okwach kich gitudo kod weche mag siasa kaachiel kod chung mare motegno mag Azimio la Umoja bende giluwo ni nitiere kata mana weche moko ma itudo godo e duond bura mage mar Jubilee kaachiel kod dwaro makende mar mondo mi yar mbi kaluwore kod chung mar jatelo nogo ma en Maina Njenga nyaka chop sechegi ok ong'e kama jatelo no ndunyo okwach kich ochope kode kane giparo ni seche moko chwale kata mana e doho ma Kiambu mak mana ni tok loso kod okil kamaloka mare ndego luni doho ma Kiambu kono koro onge kendo gin bende gin e ng'we irititi mar manyo ka giluwo okwach kich manowuok ka kod geche 3 kane ndunyo ng'wech kod jatelo no moko kuom josiasa mane nitiere kaachiel kod jo od bura bende oluwo bangi nyaka chop seche gendi pok oyangore kama jatelo no nitiere chenro maket kod
sirikal mane oweyo kamoko kuom chenro mag ohala kaachiel kod wuodhe e apaya ma Kiambu Road oyudo ng'ol kuom thuolo malach e kinde ng'anyo mane dhiyo nyime ka obila kiro iro malungo wang' ne oganda mane nitiere kendi ka sundo obila mondo mi owe thuolo e jatendgi ma en Maina Njenga. Nyaka chop sechegi nitiere geche makiro pi malungo wang' madongo dongo ariyo kaachiel kod obila marakore kod ng'anyo mabende chak med kaendi mondo mi jiw e chenro mag arita kwe, mondo mi kata mana jogo mano biro manyo chenro mag piny owacho machalo kaka otese mag kido makare log tich kendi mondo nyalo yudo chenro maket kod mano nyaka chop sechegi. Lydia. Erokamano Nyawolta Nyambaga, kendo ang' nwatude kodi kendo kata ang' nikelno wach nigi kukumage weche manyien mag ang'ich welo kaachiel kod oimore odhiambo ma kawuono. Erokamano Nyawolta. Koro magajwang' ka nasingo ni kacha ni wadok kendo e kaunti ma Kisumu kama bende nwatemo tudre gi Millicent Adhiambo, kata kamano kotenre kod weche mag ng'ikruok mag tudruok ne ok nyalo tudre. Nyisa kanyo ni koro wanyalo yudo Millicent agemrio makare kaunti ma Kisumu. Wachore kanyo nitiere romo ma hotel ya Giogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to mabende okelo kanyakla jotelo Luo Council of Elders. Niswani to romo no kete iwachi ang'o tang'o gini madhi mbero mana nyaka sechegi Millicent. Erokamano Nyalidia, achiel kachiel kowuok Kisumu e kar romo mar Mama Grace Onyango, kuma romo makamano dhi nyime kwayudo ni mano be romo mokwongo ma bedo e kind jodongo kod Ogai mar Azimio Raila Odinga tokne jakom machon mano mane magoro lal godo Willis Opiyo Otondi. Gi thuolo ni endi Ogai mar Azimio Raila Odinga nosemolo kano wuotho kod jatend kweth manok Opiyo Wandayi, jalup gavana ma Kisumu Matthew Zowili kaachiel kod kweth mag MCA mabende otene mawuok e bor riwruok mar Azimio. Gi thuolo ni gima dhi nyime Ogai mar Azimio kaachiel kod jotelo ma owuotho goeko ni kod romo makende magitimo e kinde giwegi kod jodongo mabende thuon wach kata thor wach mar tiend romono poko yangi nyaka sani. Oganda poko ng'eyo ni tang'o magitwake, kata kamano kang'o tieko romo makamano e kinde kod jodongo aigeno ni odhi molo kaendi kumang' notwake gi jopiny mose donjo kaendi kaachiel kod jofwambo mondo yang'ro ni to tiend romono en ang'o, ka bende liekore ni yon romo makamano nyalo bedo ni odiochieng' makawuono ema bende ginyalo yangoe jalno kata jakom mabro kawo kar jakom machon mabende nosenindo Willis Opiyo Otondi. Kao kamano Lydia, mane gima dhi nyime Kisumu kaendi kendo wageno ni seche mang' Ogai mar Azimio Raila Odinga omolo kodonjo kod dot kaendi kodonjo kae mar twag gi jopiny. Ang' nwamed bet kaendi mar fononu kendo kolo gigo mang' nowachi kata gigo mabende ang' ne jodongo wachi kotenore kod romo ma obede kindgi kawuono. Kao kamano aonge mathoth aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tuche mesawa mar keweche. Lydia Nkwami. Erokamano nya Millicent kuom wach makamano kumana kaka iwachono ang'eyo ni ang' ni lunogo matut nyiso ni romono hang' ne tiekre nang'o kendo ang'o lerno e weche mag odhiambo. Erokamano nya Millicent. Koro magajwang' mano kanja fom marwa Millicent Adhiambo e kaunti ma Kisumu ka bende luono machiegni ahinya romo mano mitayo Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mabende wacho ni ugika chopo e kar bagoro mag Grace Onyango. Ang' nwatudre kendo kode ka bende ang' nokelno wechegi e yo makare. Wadhi Nyamira. Gavana ma Nyamira Amos Nyaribo ochako chenro mar menyo jotije kaunti ma Nyamira mawachore ni osebedo kimedo ngadho mag tele kaunti no tokchi kamoko kuomgi bende yudo omenda mambalang' tokchik. Gavana Nyaribo ne wuero manobagi manonywando jotije kaunti no duto e boma ma Nyamira. Nyaribo wacho ni jotich duto manomedi lemo mag telo e kaunti no tokchik biro yudo oboke makwayogi mondo mi giler malong'o yore manomedgi go ngadho mag telo kod yore mane giyudo go omenda mambalang' tokchik. Owacho ni jotich biro yudi gi ketho mar yudo lemo mag telo tokchik biro kawnegi atua mar chik kendo ibiro duokgi kuonde mowinjore gi lai mag tich. Ka jotich mosebedo ka yudo omenda mambalang' tokchik bende koro biro duoko omenda go ne kaunti ma Nyamira. Job groups or getting unauthorized allowances. So kuanzia kesho iko mabarua wale walikuwa wamechamba job groups au wamepata promotion in an irregular way watapewa waeleze vile waliruka, kwa sababu tuko na manyo ambayo inaeleza vile wafanyikazi wanafanya.
Kama iko fuatwa na wewe ulipene viti, eleza kwanza. Tunamshukuru sana sababu tangu county government zingie, hii ndio consultative ya kwanza meeting tumekuwa nayo. Lakini ameongelelea vitu ambazo tulikuwa tunatarajia, lakini si zote. Kama leo ameongea juu ya promotion, wenye walikuwa wamepata promotion ambazo hazikufuata utaratibu. Lakini alisahau kuongea juu ya wenye hawajapata promotion. Wengi wetu hatujapata promotion na we expected yaongea juu yake. Kapod mantiere gweng' Manyamira Nyakoro Mgajuang jachiw thieth more kar dak ma Kijauri e kaunti Manyamira yuago ratiro mare bang' obila moko mawachore ni ya tisend obila matutu monje kendo we kod hinyruok. Shamonduso wachore ni nokaw kod obila mondo mi odhi ondik nyinge e masinde moko mag thieth magikone mibadhi mieno mae kinde manoriko rodhe ma ochune kod donje sel. Kalore kod apisa maduong' mar obila tisend obila matutu Abdurizak Mohamed yuarok ne obede kindo obila kod Onduso bang' ka Onduso no tamore donje sel. Laktar no dhi nyime kod yudo thieth kara jago no dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Kijauri bang' chwalo report e tisend obila ma Keroka. Came to my private practice in the name of police officers who explained that I have an issue to clarify with the OCS Matutu police station. They told me you are under arrest. In fact, they beat me up, forced me into a cell, injured my neck, my chest, my buttocks, my hand, trying to snatch even my phone. Police wamehapa ya kwamba wanafaa ku protect the lives of people, na wao ndo wanachukulia sheria mkononi mwao na kuumiza watu ambao wameshtakiwa kwao. Tunasema ya kwamba hicho kitendo tunaambia DCI, tunaita IPOA ichunguza maofisas ili waweze kuelezea ni nini hiyo walikuwa wanafanyia mwenzetu. Tuo wanga ma iluongo ni trachoma yang ni keto thotho jodak lokore muofu e sama piny Kenya neno ni pok goyo kang' ma tieko tuo no e pacho kae. Kaunti za Baringo, Narok, West Pokot, Turkana kod Kajiado oyang ni ji 53,000 oselokore muofni nyaka sani kalore kod tuo no. Kaunti ma Baringo kotudre kod riwruok mar Fredlos ochako chenro mar tieko tuo no e gweng' Matiati mantiere gi kwan mamalo mag joma nigi tuo no ka gichiwo yath ne jotuo e udi. Moko kuom gik manyayo tuo no oting'o ler mar aluora, dhugruok ji e ot achiel kata koso ler mar aluora, dhugruok ji e ot achiel, pi molil e kind mamoko. Sababu utakuta hawa mama kwa tuseme miti hapo kwake wanamwambia mtoto mdogo aanze kutotoa, sijui wanasema wanaamini kwamba kuna kitu wanataka itolewe kwa macho yao. Kwa hivyo wengi wao wako huko nje, ni percentage kubwa like 50 something, ni nusu ya wenye wana. Utakuta wenye wana ni kama wako huko ndani sasa kama watu wenye wako center. Lakini wenye wako nje wengi wao wako ni kama wako na trachoma. The actual recommended prevalence should be below 5%. So that is what we are aiming at. In terms of the blinding stage, where I talked about the 7,346 people, we supported with surgeries. So as per now, we have less than 200 people who have, it's called TT, that is trachoma trichiasis, that is the blinding stage. And we've now gotten into the transition phase whereby we want the county to take up the service provision. So these people will be managed through the routine. Ile tunasukuma sana ya kuzuia ugonjwa ni utumizi wa dawa ya antibiotic. Hii MDA imetuleta hapa Tiati kwa hizi siku 7. Sasa wale tayari washapitisha kiwango, tunawaangalia na maneno ya surgery. CHVs najua wanakuwa key hapo. Alafu pia kuna hii maneno ya facial cleanliness and environmental improvement. Kora Mgajuang na nyisika tudri kod wela marote machoka
wacho no kabinde wantiere mbui kanyo Ramogi duto Facebook, Twitter gi YouTube. Oganda osebedo ka otigana so machuok kwa yo Benson na Ramogi TV choponegi maler kata kamano jok ma ok ochopnegi paro ni mago ng'ikruok mag tudruok mago bro losore en gino marwa. Stalo Narika aneni kanyo wacho ni in bende iwuok uyoma kende mora ahinya giun kanyo gi babau kanyo Willy Sorika kod owete ni Elvis Evans duto ukete mana ka Ramogi TV. Ne wacho kanyo ni Antini Tabitha Koth kumu bende ntiere Migori East wero Ramogi TV udutero kamano kuom kete mana ka Ramogi TV. Aneno kanyo ka Omondi Nyakwarambito Choni oya gwenge majande en jandere Ligega Ugunja sub county Maugunja county Masia Ramogi lera dua kendo enonge seyo onge wach mora olo mana weche gi manyien. Emilari aneni kachi wacho ni ntiere kod chenero kama na hinya kuom kete mana ka Ramogi TV. Oyo matinya kwa Ramogi Jwan kwa duogo chere kod mathoth chendo ne mar Migago medkete mana ka. Dial star 334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana tayako ka kuku tu. Machiegni chenro mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mata chenro ni en Andutho Tieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Gima determine price mar commodity anya wacho ni raw material, human resource, bills minti yani en cost of production. Attention! If you thought Kenyan cops got swag, the offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru? Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487*3#. Kokiudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Palamino chiena tandora mojonya. Kitumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Hidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Hurra. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mgajwangero kamano kuom edukete mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien e chenro ni mar Migago. Thoth mine
600 mawuok e anyuola mayuto gin e piny kaunti ma Nandi mayudo kony mar omenda mar milion 6 mabiro ting'o ngimagi malo kendo biro miyo mine manoweyo skul kaluwore gi yore mopogore opogore dhi nyime gi somo maggi. Minego ka oriwore gi joka modak gi joma nigi tuo mar ng'ol kaachiel gi jodongo noyudo omenda go kowuok kuom chenro mar GAF the National Government Affirmative Action Fund e kaunti ma Nandi mar nono ohala gi pur odhi e yo makare. Ninashukuru sana kwa sababu imetuwezesha na itatutoa kwa ule umaskini ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa sababu hii pesa ninaona tukienda hata kugawia kikundi kila mtu shilingi 5,500 na ile ingine tununue tinga ya kushaga mahindi na kununua mahindi, tutakuwa tumeendelea na umaskini utakuwa umeondoka. Watoto wetu watasoma na hata sisi tutakula na tutavaa nguo kama kila mtu. We are also in the process of issuing scholarship to school dropouts who are married one way or another, and we are targeting 62 per ward, and we have allocated 1.9 million also. This group is special for us because they will be joining TTIs under full scholarship, and the number is small, but we are hoping that in future we will increase and will extend the age bracket so that we can capture even those who are disadvantaged. Nyaka Kilifi piny owacho ma kaunti ma Kilifi biro golone jodak ma kaunti no omenda mar lowo mondo megi thuolo mar chulo gope mag lowo mapod gintirego. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro kane olose gwenge Madiani e kaunti ma Kwale bang' bago romo gi apisa mag sirikal wacho ni gop omenda mag lowo koro oseromo bilion 3. Gideon wacho ni gin gi paro mar medo omenda ka gitiyo gi choko mag osuru e chopo bilion 1.5 mondo megi chul chenro duto madhi nyime. Omedo ni gibiro medo yuto mar sirikal kaunti kokalo kuom choko mag osuru ka gin gi ilo mar chopo bilion 1.5 mondo mi gichul bilion 24. Zaidi ya milioni 875. Mwaka huu kisha Mungu akipenda tutavuka kiwango cha bilioni. Wetu kama tutaweza fikisha bilioni na 500 mwaka ujao tuongeze zaidi. Lakini watu tunaodai ushuru hasa watu wenye ardhi katika kaunti hii tunawadai zaidi ya bilioni 30. Tumesema kwamba kuanzia wiki ijayo tutatangaza mwezi mzima wa kuondoa tutaondoa ile pesa Kiswahili mna interest ambayo ni ile riba ambayo imepanda katika zile pesa ambazo wanadaiwa ili walipe ile principal ile pesa ambayo wanadaiwa mbali ya ile ushuru ambao umepanda juu. Hiyo itawapa nafasi ya kulipa madeni yao, na kama hawakulipa tutabidi tuchukue hatua za kisheria sasa ili kuweza kupata pesa zetu. Kamishna ma kaunti ma Garissa John Otieno wacho ni okang' ma piny owacho okao mar yawo kendo tong' mar piny Kenya kod Somalia biro bero hale kinde pinje ariyogo kendo medo yuto mag osuru ma piny owacho mar Kenya sani dwaro mar siro dongruok mathurka. Kamishna Otieno ne wero mano bedogo gi jodongo ma kaunti ma Garissa kama no kwayo jodongo go mondo mi obedie ong'ala manyime eno ne kwe obede tong' piny Kenya kod Somalia. Bende onyisogi ne gichiwo report kobila pono ne giwinjo weche moko manyalo rocho kwe pinje ariyogo. Jodongo go nonyiso mor margi kuom yepo matong'no mana pinje ariyogo ka giwacho ni ma koro biro kelo nweng'o na jodak manyandwat mar piny Kenya. Hapo amewakilisha county chairman Ebu community na chairman wa Christian community ama magendo inazuia serikali kupata the necessary revenue, and that is why serikali inafungua border ili tufanye genuine trade. Kwa hivyo wale wafanyabiashara wakiwa ni Wakenya wazalendo, ninawahimiza wangoje serikali ifungue border na wafanye biashara halali, na kupitia hiyo biashara serikali itaweza kupata revenue, na kupitia hizo revenue serikali itakuwa na uwezo ya kufanya maendeleo katika nchi hii. Uchumi ya hii nchi itaongezeka. Biashara halali italeta utajiri, italeta stability, italeta ushuru mingi.
Jagoro maduong' e bad Migago marango weche mag wedhe mathuruka Shadrack Mwadime ogolo kwayo ne rawere ma pacho ka mosetieko tiegruok to pok oyudo thuolo mag tije mondo mi ondikre ochak yudo tiegruok e weche mag tayo wedhe e kuonde tiegruok mopuodhi gi piny owacho. Mwadime wacho ni bang' yudo tiegruok ma kamano rawerego biro bedo kod thuolo mar yudo tije e kembe ma pacho ka to kata pinje mag Ulaya kod Ingereza inyate tije mag tayo chenro mag meli ma wacho ni nitiere kod thuolo buora. Mabiro bang' piny owacho kokalo kuom bad Migago matao chenro mag wedhe golo omenda maromo $20 million mondo mi osir tiegruok machal kod mago. With the PS. As you are well aware, we already have memorandum of understandings with the Mediterranean Shipping Company, who have assured us of 1,500 slots for employment, 1,500 for sea time. We are in discussions with CMA, CGM, ships that dock in our harbor, Kilindini. They have already accepted, to give us about 25 slots. We are in discussions with Maersk also to open up these opportunities, and we'll keep on knocking doors because the future is in Africa. The fact that our population is young, we have 70% of our population comprised of young people of 35 years and below. This is a major asset. We should not look at it as a problem, but as a major asset that we can make use of for our own good. We are late as a country in exploiting the resources that we have, and indeed the resource base in Africa is extremely high. So we are only trying to create a conducive environment as government. Sema kama pesa ile ya serikali ya kitaifa haitoshi, sisi mpaka tubishe milango ya partners. Kwa hivyo katika program hii tunabisha milango ya partners, na kama ofisi ya governor we have a partner who is committing 1.5 million kwa kuanzia kusupport vijana ili waende katika hii course. Terie pautu Kenya kwa ramgaji wanga tima dhula mar Nigeria mara weri odonje telo mara paga uchele piem mara kombi mara piny mangima kidieny no bang' goyo Italy gonde 2-0 tieno manyoro. Tuke mabende dhi nyime